nono kaka kanisa wuotho mondo abi e penjni no. To ka wago mbaka gi jodongo gi jowete ma wan ge budho ne retreat moro, to ne wafwenyo ni kanisa Kenya ka nigi chandruok ang'wen. Namba achiel gin chandruoge mang'eny to ang'wen ge manyalo wuoye. Namba achiel, kanisa nigi problem mar preaching the weak gospel. Injili yot, injili ma wapuonjo sani en injili ma yom yom. Mano chandruok ma kanisa nigo. Namba ariyo ma kanisa nigo e ndalo mantie ni kanisa nigi injili mokiki. Kanisa ok ochomo Yesu tir, remb Yesu tir, kanisa okiko injili. Ng'iso ni cultism, kanisa okikore. Ma samoro ng'eyo be jotich Nyasaye maliw samoro tami. Namba adek ma kanisa nigo ni kanisa is aging. Generation moro nitie ka ma ok donje kanisa maber. Then namba ang'wen, kanisa nigi hero pesa. Koro aparo ni ma achiel kuom gima ohinyo kanisa makata koro bende kanisa ma sirikal gi josiasa gi jopiny ong'iyo gi kanisa. Ng'iyo dhi obeti. Omiyo jaduong' Wright kawacho ni arus olosi wachamo kek. Ma wachikore wanyiero ka wan gi mor. To ka piny ru kiny to wadoke mahanya gi tirungi. Kendo wadoke nindo kech. Koro ka wakwero kanisa, koro ka kanisa kwero sirikal, to sirikal bende kedo gi kanisa nikech nitie kaka nitie kaka jo Nyasaye moko, jo Nyasaye te, Nyasaye moko ochiemo gi sirikal. Koro kisechiemo gi ng'ato, to kidwa koro dhawo kode tisechamo chiembe, te wechegi. To Nyasaye ng'ise Elija ni Elija wacho ni en modong' kende to koni an gi ji 7,000. Koro wagone Nyasaye kamano kuom joma pod odong' ma pok ochiemo gi sirikal. Ema koro chomo sirikal gi wechegi. Nikech kisechiemo kode munang'o tawo mumadho kadho. To kik were to dhawni nikech ong'eyo ni in gi chiembe e iyi. Koro kamano ne jowete manyose ya malo mondo kwer wechegi. Wabro kwero wechegi kendo wabro chung' kwa wacho ni kanisa remain the conscience of the society. Sirikal ochop singo mano singo ne piny. Kendo mana kuma baba askofu wuoyeno, broad based government kobiro to ochalo gimo en mar jodala wage to koro en mana ji eigi ji kendo ji achiel eigi onge gimo konyo godo oganda. Koro ka kanisa kwero to nyaka wakwer wechegi nikech piny ok ber. Kamano. Piny ok ber. Bishop David Kodia, aduoke to akendo. Warang kaka kanisa osebedo ka tiyo kod telo mopogore opogore mano e sirkal ma pacho kae. Are higni machon nyaka sani kama ntiere telo mantiere mar William Ruto. Seyo ma ibiwo sani kuom William Ruto. Iwacho ni William Ruto obedo kanyo kanie thuolo manyime nosire kod kanise mopogore opogore. Andika mondiki gi jodolo ma jokopere ma bende ne osiro odiochieng' manyoro nyaka telo mar kanisa mar Anglican. Mwacho ni gima ondik kacha